Jagoro mongirore chere ku migao nendo mochunere ruoka manendo mar migao mar jotich kaachiel kod chendo moyiedhi manendo Joseph Muntari koro yango kanyendo ni jogo mosebedi kimiyo omenda gi kuma ginua jamii mathoth gin jodongo kaachiel kod jogo mantiere kod ng'ol mopogore opogore kod dhi chulnegi okumba nendo mar thieth kata yudo thieth ka okalo e chendo nendo mar SHA ka otwak e kaunti ma Migori oyango ni chendo machalo kamano koro dhi bero ngima oganda ma kamago ka bende osiemo rowere mosebedo ka yako omenda jodongo kendo mayo gi e kinde ma bende odhi lodho omenda machalo kamano ka oyango ni piny owacho wuok oko mar neno ni jogo mowinjo bed ni yudo omenda go eko ober ngimagi ka okalo e chendo mopogore opogore. Ninataka kuonya hawa vijana wetu. Nataka kuonya vijana ya Kuria na vijana wa Kenya nzima waheshimu wazee na wamama wetu. Wawaheshimu. Mimi nimesikia hapa ya kwamba hata Wakuria sisi. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba vijana hao msisumbue hao wazee. Yote ambayo anapata inua jamii katika Jamhuri ya Kenya. Daktari William Samoei Ruto, rais wetu, amewalipia nyinyi kwa SHA. Wewe ni kwenda tu ujiandikishe na utibiwe bure na urudi nyumbani. Yule mtu yote anapata inua jamii. So kama kuna hospitali inakataa nyinyi, kama kuna hospitali mnaenda mnarudishwa, hiyo ni makosa na nitahakikisha tumerekebisha hiyo na yule PS mwenzangu wa Ahero.